Yeah, this is the ma Jokananam adwa wacho gimoro kae ma ji owacho ahinya king'iyo me YouTube, king'iyo gik moko ma gitimo. Ji owacho gi ahinya. To kaka giwacho gini, adwa nyiso gimoro ka. Ineno jalemo ni, en obet ga gi kanisa ne moro, kata en ga gi dini moro miluongo ni New Life Church. En ng'ama jaluo mano ya Migori County ewi nam kacha miluongo nang'o sini island iluongo ni Suba kata iluongo nang'o. Nodhi Mombasa, kochopo Mombasa kanyo manochako yawo kanisa ne kanyo. Ma kanisa ne no grow paka sani obet ko ma billionaire. In iluonge ni jalemo Ezekiel Odera. Ko gima temo wacho kae ni en kama. Yatemo wacho gani gigo dhao kata gigoye kamae, sirikal goye to jomoko goye, jolemo moko goye. Ng'eyo momiyo gigoye kama. Ezekiel ni igoye acham, igoye achich, igoye malo, igoye piny. Igoye nikech en osalemo, en okoro, en otimo ang'o, ouso ang'o. Sani gichako ni ok ochulo osuru. Koro ka en pastor mok chulo osuru, moko madongo manobiro mbele negi chulo osuru. Akina Ng'ang'a, akina Natasha, akina Helicopter, jogi duto gin gichulo osuru. Gin ok gichulo. Ang'o miyo gin gigo ng'ano vita? Igoye vita nikech nyinge Odera. Nyinge gimomiyo igoye kamano. Koro ka giwacho niya, Shakahola hii na Pastor Mackenzie en gi donjo kanyo, gionge gi evidence. Koro mae gima timore, nikech ka giwacho adiera ni ng'ano notimo maber, kata ng'ano en gi Mackenzie gimakore inego ji, to nego gikelne ji proof. Onge proof ma gikelo. Gioro account ne duto 15 mag bank ne oor. Church ne be idwa olor. TV ne be lunga ne pia gila lor. Koro apenjo niya, kotimo kama, to ma church moko gi, jogi ginegi, to ginwe kaka tek timgi. Gimi dak timne kamano. Ma pastor moko mamaji TV ka, mamaji gi uso mag pigi, mamaji ang'o gin tok no magi. Nikech jalemo ni en jadhot, en jaluo, en gimomiyo gichande. Komo jo rabuon malemo gi, ang'o mo gichande. Jo Akamba malemo gi, ang'o mo gichande. Ang'o miyo jaluo ni mago gichande. Inge jaluo no timo gik moko magala ma ji ok nyal ng'eyo. Wania peke yake gimotimo gima duong'.